Weche mabende ting'o wang' mag nek thuolo ma dweche ariyo kende ji madirom 17 osewito ngimagi e kaunti ma Kiambu kaluwore kod lwenje mag udi. Mayangi kod komishona mag kaunti no Joshua Kanatha mawacho ni gwandruok mar udi medore kendo kelo thoe ma inyalo geng'. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bende okwayo jokanyo mochung'ne arita kod jodak ma Kiambu mondo osir lwedo e kedo gi njore e kaunti no. Sharon Ong'aw nigi ler mathoth. Lwenje magudi medore e kaunti ma Kiambu. Ka komishona ma kaunti no Joshua Kanatha oyango ni ji 17 osewito ngimagi kaluwore kod lwenjego. Kanatha olero ni migawo mochung'ne arita kwe osemako achije 14 ma itudo gi nek bang' gwandruok magudi. Achijego oseonegi buche e doho. Kama miezi 2 hivi 17, 18 sasa. Na out of that tumetengua 14 tumepeleka kotini. Tunaambia familia, kwa sababu tumesikia kuna mzee mwingine alimaliza bibi yake njano huko pande Sakatondo North. Vita ama mauaji haisuluhishi chochote. Vita inaleta uchungu ambao hutaisha. Kama kuna shinda, enda mahali unaweza saidiwa kutatua shida zile huko nazo. Okang' makamano bende biro e kinde ma obila timo nonro e wi nek jaohala George Mwangi. Nyaka sani jaod mosenindo Gladys Njeri kod jatije Morris Mbugwa pod odinnegi e sesendo bila kaluwore gi bura mane donjnegi godo ka iseyogi gi nek mar George Mwangi. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bende osingo podho nying Kiambu kaluwore kod njore ma osebedo kamedore e kaunti no. Wewe, our women rep na wabunge wengine, hata members of our county assembly vile speaker alisema ya kwamba tutafanya kazi pamoja ndio tuhakikisha kwamba hii Kiambu haitarudi tena kwa orodha ya misemo mibaya ambayo tumekuwa tunajulikana mbeleni kama kaunti ya fujo na vurugo na wizi na kukosa kutenda kazi. Mara hii kaunti tutafanya kazi na tutarekebisha. Nyinyi watu wetu tunawaomba tu mtuweke kwenye maombi ndio sisi tufanye kazi. Komishona ma Kiambu bende oloso e wi midhiero mag mach ma itiayo e skunde kendo maketho mwandu mag skundego. E wi mano ojiwo jonyuol kod jotend dinde mondo obed e opara manyime e puonjo kido makare ne nyithindo. Jotelogo nyoloso e nyasi mar Mashuja mane obagi e lap makirigiti e kaunti ma Kiambu. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.